Ayie gi mano ni system onego oti ni jopiny. Jopiny bende onego bed ni gin gin oversight body. Nikech wayudo ka jopiny samoro projects moko timre to in to ineno ka gimoro dhi marach to nitiere ga thuolo mar bedo program management committee. Nego jopiny rang ni sama iyiero jok madhi bedo e project management committee, nego yier ok jok ma samoro josiasa dwaro or ng'ama ja contractor dwaro, nego bed ni ji rire mondo gibed e project management committee. Nikech kibedo e project management committee, ibo rango kaka projects dhi nyime tinyalo lokogi chon. Ama kok otime maber, tinyalo tamri mondo project no otiek mondo ochul ng'ato kapok otieko project kaka udwaro ka jopiny. And jopiny onego bed ni sama iwacho gigi, thuolo onego bed samoro ok ing'e ni project management committee itimo nade nikech ok olere maber kaka inyalo donjo e project management committee. Koro access to information samoro diyo ji to inyalo bet ni inyalo bet e project management committees nikech nyaka bed ni japiny moro nyaka bed kanyo. To ka in japiny moket kanyo kik ibed japiny ma in oketi kanyo nikech idwa konyo mondo mi mbele. Moro kendo awacho ni ntiere kaka nego warang kaka the Intergovernmental Budget Committee, IBEC, maketo kaka jood commissions mopogore opogore marango kaka projects nego tim. Budget making process mondo pese obi kuonde mwantiere, mondo projects mwadwa mondo otim, samoro waseyudo ka jopiny ok bede e gimiluongo ni budget making process. Koro project itimo atima to ikia, to kinon, nikech kok otime e higa mane onego bed ni itime, ne girang ka higa ma obiro pod en e budget koso en nogole moweye to pesa ne to nosik ket kano. Koro warango niya, jopiny bende sani wachako higa manyien e sirkal. Monego bed ni warango ni projects mage moket kando, onego bed ni iwacho ni in ka japiny public participation onego bed ni bede. To samoro bende iwe jopiny oko, koro wakwayo jopiny riri mondo ibed ni sama itimo gigi in be ing'e ni projects mage midwa tim e gweng'i and kok otimgi e gweng'i in be ket duondi malo mondo sama auditor general bende wacho to in be inyalo wacho ni an gik mane wawacho ni otim kama ok notim. Mano ema bomiyo gik moko itieko e yo maler. To bende kok watimo magi to wabo yudo ka jopiny samoro iweyo oko mang'eny. To sani constitution mar Kenya noyawo thuolo ni japiny mondo olosi. Ka warango kaka ji oloso ma gik moko olokre, wawach niya japiny ok inyal ling' to gik moko hinyi. Kohinyi, rang kaka adwa wacho this word, Gen Z. Gen Z otimo ang'o ma koro iwinjo owinj duondgi ma gik moko oloki. Wan be ka jopiny, pare ni jo Gen Z to notiyo nade ma kata ok ochuli mondo ibi mondo iwach. Japiny bende samoro kinyise ni odhi kuonde moko to obo wacho ni to ere transport, to ere ang'o. Transport mari ok nyal chulni gi ng'ama onego bed ni tiyo tiji. Kochulni transport, ibo timo mana tich ma ng'ato onego timi. Koro wapenjre niya, ka warango gima Gen Z notimo, moloko gik moko ma koro gik moko obet ni odhi maber. Waneno ka pogruok nyalo bet. Mano nyiso ni in bende kumintiere, inyalo chako loko michak penjo ni ang'o be gino ok timre kaka kama, ang'o be gino timre kaka kama. Tipenj mana e alworani, wan gi villages, ipenjo village council, penj nyaka ka counties, ka gik moko timre e sub county kumi intiere, losie sub county kumi intiere. To wabo yudo ni ka ji ochako loso, mochako nono budget, mochako timo nonro, tiere migape mopogore opogore manyalo konyo ji timo gigi, to kata in ka japiny, inyalo penjo gigi kata e baraza, kata kiyudo ng'ato e liete ma ji dhiye ga pile gi, penje gino e liel sama ng'ano ntiere ni dak inonwa gini kumibete cha, sama in e liel ni. Liel bende ber malich kata kanisa kobiro, nyis ng'ama leme kanisa, chieng' mar lemo no openje gigi kaka inyalo penj kaka jo-Kristo. Erokamano. Erokamano ahinya. Odwa ni wakaw okang' machielo nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi warang ane chenro mamoko ma pod nitiere. E gwengewa ma Kaluo nitie chenro ma sirkal okelo mag affordable housing. Nitie matimore Homa Bay, nitie matimore e kaunti ma Kisumu. Kisumu alwora ma Lumumba, Lumumba Estate mosebedo kanyo kuom thuolo mohewo higni 60. Higa mokalo, dwe mar aboro, udigo ne omuki kendo chenro mag daro ji nosechak tim. Kata kane giywak kamano jodak, chenrono nodhi nyime. Kendo nokoni kanyo nitie plan midhi bed kacha ka imiyogi omenda moro mondo